live chino mari mar kuku marwach en juma ne rumo sebedo mine no gomba kairi koda gimine ge kuma ne telo mag sirikal wachako gomba gimine ge kuma ne tijni ri mar fwambo gi kalyango ka chiel kod moko mathoth kawuono ni wada gomba koda gimine ge ko makore na nyathi kawuotho oko e laro to gimane ok dhi maber to winjo ka chunye chwer koneno ot moko dhi makare bende winjo ka chunye chwer gin jogeko mayoro bungu beto go torch asto jomoko lo bang iluongo ni benters gi dhombogo live chendo mari mar kuku marwache telo mokwongo nyaka nene nyadendi Lilian Atieno Sewe machiegni chendo mari mar kuku marwache idhi nade maber sani iri nikech COVID-19 wacho ni koro wagota gota erokamano ahinya mokwongo happy International Women's Day ne in koseni belated ngapano no bino wish me pile ka pile en pile ka pile kata bedo ni odiochieng' achielo yange ni obed odiochieng' makende to en pile ka pile omiyo erokamano kuom wisha odiochieng' machal kamano mamene omi thuolo mar paro kama gichung'e e Uganda. Ng'ato biro penjo ni be ineno ka en ginero ma ni kod wende kata ni ginero ma onego mi pek odiochieng' mar mine ni en gima ni kod pek kendo romo be ni miye pek kinde te kaka noseyange ni en rapar e piny mangima nikech mama kama omako e Uganda en kama duong' omiyo kuoma chieng' moro achiel noketi ni en miparogo pek maduong' ma mama omako e Uganda. Ng'ato biro penjo ni in wuon ni ng'ato itimang'o mondo mo atude kod odiochieng' maduong' mano dhial niri mokwongo kaka isewacho nyinga en Lilian Atieno Sewe onyola Siaya County dak Kisumu County kendo atido Homa Bay County koro anyalo wacho ni an mama Kisumu Siaya Kisumu Homa Bay okay to ngimana partly bachaka dongo Nairobi County koro an mama mangima ne umuli counties ang'wen madongo kendo mano gima mora kabisa nikech gimomiyo an ng'ama an kawuono en gik maseneno kuonde oganda mopogore nyiso ni asebet ogendi madongo ang'wen kata counties madongo ang'wen mosemiya experience kata tuwa masegoyo ni omiyo mokwongo gima some school iluongo ni community health and development matimo at diploma level atimo degree level to in the same line pod atimo course miluongo ni public health a specialize e gimiluongo ni health promotion. Health promotion no nyiso ni watemo ting'o ngima mar oganda malo ema tuda gi gima waluongo ni mentorship ma watimo e Uganda nikech ngima dhano apiny kinyathi kilokri ng'ama duong' koro miyo wachako gi ng'ama nyathi mondo mi kobedo ng'ama duong' to bed ng'at ma inyalo gen kuome Uganda kendo nyalo chung' ne Uganda kata mabiro nyime. Miwacho gigi okane kama gitudore godo koda ka gi mentorship samoro ne ng'ato chiko do winjo ne yawa osomo ang'ono in mentorship ere kama gineri donjo ere kaka ni donjo tich niri mar miyo bedo taya mar nyithindo mangima gidhiye mokwongo wacho na timo course matimo luongo ni community health and development nitie the health aspect wawacho ni ngima en ang'o ngima ok en koso tuo kende kwa wacho ni ngima en ang'o wacho ni ngima en bedo ng'ama ngima gi yore te e pachi e chunyi kata ka nyathi madhi skul e sombe kore kwachako wacho ni tuo be koro onge mane ng'ama luongo ni ngima ok ni ringre kende kaka dhano neno ni ok en ringre kende nyathi ma pachi ok okudre ok ngima nyiso ni kata ka en skul ipuonje to en gi parruok dipo ni kamoro nyege nindo kech ipuonje teno ka pache lal wawacho ni mano ng'ama ok ngima emomiyo ngima gi somo tudre to kwa ng'iyo gimoluongo ni mentorship samoro leng'ore weyo kwa ng'iyo mos kwa dwaro kuku wach to wayudo ni nyithindo gi kalo e challenges ok adwa luongo ni chandruoge challenge gi dholuo cha manyo emidhiero kata chiedh nade mopogore opogore to samoro wang'iyo ni to kind janyuol gi japuonj mong'iyo kaka joma lich ahinya e ngimane ere ng'ama chielo madigo kode mbaka madipo ni onyalo lidhre mowachne wach machande momiyo samoro kodhi skul to kotim maber momiyo samoro opoko lware e shida moko kaka mancha wanene diere mancha corona gotach e piny wakani nyithindo matindo manyiri yande bedo kakoro mako ich moya e mang'eny moloyo kaka no osebedo chien kacha nyiso ni ntiere kamoro mane ntiere sibanga kata ne ntiere thuolo moro timamo no kowuoyo gi nyathini to luoro janyuol kaka pile waluoro jonyuolwa oluoro japuonj nikech macha ng'ama ka en e skul to en e lwete
Koro wabedo ng'ano wabedo jogo manie diere. Yes. Manyalo kawo wach kuom nyathi to chopo go kuom janyuol. Nyalo kawo wach kuom nyathi to chopo go kuom japuonj. E yo mopondo maber moboma ok mi nyathi chak bed gi midhiero moro nikech ogo mbaka gi ng'ama chielo. Uchako gi kar kanye? Uchako seche gi kuma nyathi pod tin, pok ong'eyo gik malach, ko seche ma nyathi pache do chako gik mopogore opogore. Hold that thought live. E chenro mari ban kuku mar wach nyadendi Lilian Atieno Sewe owacho ne Haron ginero mwatimo ni eri molo chutho wan jogi kuma chalo kako lalo watudo nyathi konieri kachiel kod jonyuol molo chutho wago mbaka kwagolo ka kwatero kacho kiyonero mar tuo to yonero mar kelo tudruok makare mar gombaka achiel kachiel mondo mi wach chop makare. Ang'o mano kele tich machalo kamae to seche magitime pek mane magikale to molo chutho gidonjo kar kanye seche ma nyathi apiny koso ka nyathi duong' to gin bende nyalo segi ne wich chako ma nyathi sani ne godo ne nyathi ka iloso go to ketho ratiro mar koso mano ked live e chenro mari mar kuku mar wach idonjo gi kar kanye. Koro nyathi na nyango donjo. Lili donjo gi kar kanye. Koro mokwongo Yes. e background na gima mano expose momiyo ang'eyo ni thuolo moro nitie ma ng'ato romo beni biro pong'o Yes, e ka ngima ma lose cha Yes. bedo complete. Yes. Sebet katiyo research to ne tija mar research tera kariemba piko nyaka e gwenge. In iriemba piko. Higni 7 kariemba piko e Kenya Medical Research. In rating ugo so ini Aiko kenda miriembo. 175cc DT. My goodness. Ka olo fuel ko pongo tank Yes. 9 liters. So inyalo calculate Can you get yes? Yes, e gwenge mar Siaya. Yes. To achiel kuom research man watimo ne en mwatimo kuom rowere ne ikruok mar timo nonro mar chanjo mar kahera mayudore ni bang' higni moko mantie pile iluongo ni BCG to teko ne dok chien. Koro nikech inuang'o ni teko ne dok chien ko ka pod gin rowere to mano ne terowa e schools mar mondo mi wati kachiel gi skunde kwa kawo nyithindo kaka bedo jochiwre mag nonro. Koro e seche no endo ka wadhi e skul ok wachak gi skul wachako gi gweng' kuma jonyuol nitie e mier. Yes. To janyuol wacho ne anto nyathina somo Awelo primary, nyathina somo Mbaga girls. Koro miyo wakwongo watwak gi janyuol kwalere gima watimo. Ewi sama watwak ni e seche moko kaka ng'ama chuny ma Nyasaye omiyi aparo ni ing'eyo ni ng'ato nigi kama chunye gude. Tie ng'ato ma koneno nyathi to odwa ng'eyo ni to nyathini ngimane chalo nade. Yes. Koro wabedo gi mor kwa dhi e mier wayudo ka nyithindo moko tindo ni dala to moko to ni e skul. Samoro ikalo migo gi mama mbaka ma tichako neno thuolo moko. Ineno kuma nyathi gi dake to nyisi nyathina somo kama. To kendo waka watu machielo kosechiwre ni koro nyathina nyalo bedo nonro koro wadhi nyathi skul. Yes. To koro iromo gi nyathi gi wang'e. Koro pachi nyalo tudo ni nyathini gi janyuolne. To kamoro wang'iyo mako kamoro. Idhi e skul tinendo kit chan moro mantie. Koro magi kinde mang'eny ne miya mluma to ere yo maber madachopgo ka koro awe tija mar research. Manyiso ni un ng'at madonjo bang' kiseneno fuok moro mne gidonjo. Yes, nikech watie gwenge mopogore opogore like the whole of Siaya County. Yes. Wadhi e mier mopogore opogore. Challenges mwaneno Yes. be opogore opogore. Ang' nutera penjo moro. Sama ni dongo ka ni biro malo. Iseget na dhi bedo idel tuti ne mana ng'iyo ngima nyithindo koso nikech dhano kadongo adwa bedo japuonj adwa bedo daktari engineer lek mari ne nitiere line mar nyithindo neri. Lekna ne onge line mar nyithindo. Yes. But ne line mar nyithindo nikech nagombo bedo japuonj omiyo ne pod anyalo puonjo nyithindo. Yes. But lekna ni nonyuola ng'ama ochako bedo jatelo koa e tinna. Ma in primary nan office girl. Yes. Then I was a scout leader, or rather in primary nan girl guide leader. Then ka chiegni tieko primary tabedo school head girl. So nyiso ni kinde mang'eny na represent jowetena. To ka sama wuoyo Yes. tagomba ka gi jowetena to wang'a ne mako na rem mamoko ma jowadwa ne nyalo kale. Dipo nan samoro na nyalo bedo ni an go ok malich ahinya to nyawadwa moro onge to gino ne siko mulo chunya. Makinde mang'eny na nyalo gomba ka ne janyuol ni idwaro gima kama tan kenda ma samoro apo kayudo. Nyiso ni jowadwa samoro orem ok okelo. Ok onyiso ni mang'eny ne wan go. Koro gigi kaka nyathi ne gichanda sechego. Na onge gi rieko mane nyalo ng'ado mondo mi akony man. Kadhi e secondary school the same thing. I was a school prefect. Yes. I was a games captain. I was a scout leader. Koro nyiso ni kinde mang'eny na chung e nyim jowetena
kwa wuoyo to wang'ano nyalo mako ni kichung mbele tineno oganda man nyimi kiber to kineno kichute ung'iyo but kichung tine ming'iyo oganda ni wang'i kwanyo ni mayot kama fuok moro nitie. Bende nitiere midhiero moro amora ma samoro ukale seche gi kima timo tich mar mentor macho ni yawa gini eri kama to bedo godo midhiero. Yes. All that thought live chendo mari mar kuku mar wache nyadendi Lilian Atieno Sewe jandiko manandiko buk mar Merchant of Venice William Shakespeare nogoyo sigana mar wuon Portia manoweyo ne nyathine lai no ero kumonego be no dhiye kache gi kuma notimo lochutho nonyise ne nyathine kochopo sach dhiye keny en kama tek ahinya ibiketa gulni adek maluongo ni caskets mondo mi biyier ni to mane manyalo mi chopie lek mari maber ma itimo be in janyuol manyalo be ni kata chiemoro ka ionge to ne weyo nyathini mondo mi odhiyo mane momiyo Ngugi wa Thiong'o be kane ndiko buk Nero ma The River Between nogolo picha mar nyithindo ariyo Muthoni kaachiel kod Nyambura to kod wuon margi Joshua manonyisogi ma yo mar ler to mari en yo mar mudho kata kamano gikone Muthoni noyiero yo mar mudho manobedo kodaka gi ng'ol e kit ngimane gi tho marach mogik mane omiyo kochopo kinde ma dhialo joma mine nyaka waluongi chendo kaeri gigo kodwa mbaka weche gi mag mentorship magitimo kaka gitime kaachiel koda gi pek magikale live kuku mar wach. Machigi tilomari machendo mari mar kuku mar waching tich adek ni tich adek mopogre ladies night asto njuma nero mabino wago mpaka wechege kumag mine happy International Women's Day bende mine osechopo thuolo margi makare koso pod gintiere chien monego bene waserogi molo chutho bagi kod moko mathoth momiyo wakelo mine go iko maloko society margi e yo matin kata yo malach live nyadendi Lilian Atieno Sewe mar pamoja menta ngato bro penjo ni to seche gi kama itimo tijini eri bentiere midhiero moko ma isega kale thuolo mano kalo chen kata mikale sani gisani midhiero manyalo wacho ni akale kaka anawuon en ni aonge gi gima nyalo luongo ni tich ma permanent ma wacho ni anyalo gombo e tijwa mar mentorship en chiwruok wan onge gi sponsor kamoro me de gi kudwe ni kamoro mano onge a mentor en ng'ama ochiwre ni mondo wuoth kaachiel gi ng'ato to marwa maduong' wadwa ni wawuoth gi nyithindo mondo piny ma kiny obed piny gi lokruok. Sami wuotho mene mabor kaseche moko gimoro mulo ngimani nyakach wach moro mulo chunyi yoma kaka nomulo wachero e piny Nyakach. Ide nadi? Wan kaka pamoja mentors. Yes. Wan a group of ladies. Yes. Kendo esama wan gi wach ma wach wachakore ni waduong'o kamoro wanyalo dok chien matin e chiwruok ni samoro nitiere nyathi man butwa to waneno ka en gi chandruok kata mar school fee. Aparo ni mane manotero wa e gweng' Cherwa Nyakach to waneno ka ji dhi school to en entie. Koro ka samoro mano mako wang'wa to wapenjo to wacho ni chandruok mantie ni fees onge nikech ang'o
kech mama onge to baba nigi kibarua ma yuto ne nok kabisa. Koro nikech chuny mar Ukristo cha mane mi waluongo ni partnering mothers with Jesus attitude. Chuny ma Yesu ne nigo en mane? En mobolore mana mokwongo. Kesa mwakonyo to ang'eni wakonyo dad Nyasaye. Kanya makawuono be ng'ato nyalo tiyo gi gima yude onge adieri. Onge gima yude. Abiro kanyo. Yes. Koro gima wachiwore go ni wachalo joma sole wawegi to wan jombaka. Tijno ok inyal tiyo kok jambaka. Kwa go mbaka gi wuod John. Ma wuod John oneno ni mbaka no ochopo ne kamoro mobo nyalo wacho ni siling 5 eka. Keturi agulu no mondo udho nigo nyathina no sanitary towels. Kata chome wiye mondo ndik go cheko dhi chulo nyathi fee. Kendo kwa dhi e school to wadwaro japuonj kata principal ma walere ni wan kata kwan wede nyathini ne wang'eye kaka moro ni wang'eye kanisa to wabiro ka mondo wachung kode e kama wanyalo. Kiesa madwa gom ni watim full scholarship. Yes. To samoro wan gi rem. Koro wawacho ni ok inyal biro kelo na indo kech. Kanye makoro gini tweyo wa waluonge ni wuotho gi ng'ato. Nyaka udhi kod ng'ato mos. Wadhi gi ng'ato mos. Yes. Kawuono samoro fiye mana yudo, samoro mogo mana yudo kawuono. To ficha to podongi. Bende nitiere chieng' moro ma isekale pek moro mi gombo we tich mar mentorship? Asekale. Yes. Kama kora awuok cherwane ma pod abotiyogo. Wawuok nikech nyathi achiel. Yes. To kwachopo to principal wacho ni nyathi ma ukelo u kaka wuono ni nyawadgi be ni dala. Maduong' ni. Nyathi gi maduong' ni dala. To macha mukia kesa. Ni class me nyime to wan wakia. Mosiepwa mwang'eyo gi Kisumu kane. Yes. Emomiyo wapi. My goodness. So principal wacho ni school ka wan gi nyithindo gi 3. Maduong' ni e form 3. Yes. Mubiro ni e form 2. Matin mawuoyi ni e form 1. Gilure kamano. Familia achiel podi? Familia achiel, baba achiel, mama achiel. To no kwange kuma dhi bene walal wadhi e skul mare ka koro ja pikipiki omiwa miterwa nyaka skund. Yes. Koro miyo japuonj wacho ni utimo maber kendo amor gi gima utimo. Ni ugombo ni sami wuoyo gi nyathi, tiwuo gi nyathi mangima, adok e wachna mar health cha. Yes. Ni koro chung na mentor, awuoyo gi nyathi kuom ngimane ka koro morite ngimane. Yes. To ong'iya ka o concentrate kata ka weche mawacho mule nikech ochio ka en nyako en gi sanitary towel. Yes. Nitie kama ng'oninde kodok, buk mano dwaro en go, to school fee bo chulne. Mano ng'ama nyalo concentrate e wach mar gima biro mondo mi atim nade, ajiwe kuomeni. To kama go te ok timre tiro ko ung'i ka en blank. Ok gigo ok donjne nikech en ga chieth nade mise puonja cha. Ere kaka kapok adhi ginero ma ibaka ki balance tije ni giki. Ang'o madhiri ma samoro kale matek ne kale gima nodhi nero to chunyi ok ol mondo miwe gini eri bole michogo ni awa gini ola kaka lili wawera godo jomoko mondo medhi bele. Ok anyal ol mokwongo ka in mama to akwani kaka ng'ama min ji te. One concerned about gimora mora man kata saman kani. I'm concerned. Yes. Taparo ni concern adwa go nyiro kamano mokwongo ni bas nyithindo mago ni mbak gi kawuono gi ne chieng' mora wacho kodi ok ing'e ni mago emane gin. To concern manan go cha ino ka nyaka no dhi cherwa en the other year. To gino podi chanda maka inta romo kodi. To kamoro aparo man dipo king'e ng'ato manyalo chak mako liwa to wayud ne kata nyithindo miluongo ni birth certificate. Yes. Mondo mi gi register timo penj. Koro miyo kwa ol nikech kamoro aparo ni kago kodi mbaka tan nang'e ni to wuod John ni kamoro dong'eyo moro manyalo luwo kata kok en wuon momi achop ma nyathini chak yud kony machielo mopogre gi manya chiwo e yora matin cha. Manyiso ni chunyi ema medo dhiri. Chunya ema medo dhiri. Mar ji medo dhiri. Chunya ema dhira. Ema medo misuro medo dhi mbele. Momi amanyo achalo ng'ama chandruoge gan mamanyo gi mondo anegi. Kimanyo chandruoge wangi. Yes. Tibro nene. Haron chandruoge gi chal gi mane mamanyo gi mondo mi anegi kendo mondo mi akony gi wachi ni onge gimoro amora ma giyude to gitweyo kanda kendo ginano kabisa mondo mi gichop kuno iro ma gidhi ka gimiyo nyithindwa toch nero mondo mi gimende gi ngimagi. Ochalo bungu michopo kamoro, ochalo piny nero motimo mudho ti. To wacho ni oyo kama chopo ni ripodi nyaka sud mbele mondo ang'e nang'o mane kacha chande. Nyithindo yeki bedo mentored. Bende nitiere moko magi set mentor to gore piny pangla. Chido chunygi koso chid chunygi. Be nitiere nyithindo moko mose mentor to kode kare? Mana dier. Yes. E ot achiel no
Kata obedo ni ne watimo matin, Yes. pok waol, pod wamanyo wafadhili kata jogo ma Nyasaye oloso gi chunygi manyalo medo konyowa go ndamo gi nyithindo gi to gi nyithindo mamoko. Achiel kuomgi ne oyudo ich mapoya maduong' cha. To king'iyo nan gi kwayo mar nyithindo adek momanyo ne birth certificate. Kidwa ng'e ni ok waol, pod nyathino be wamanyo ne birth certificate. To onge go kata obedo ni ne ose drop out e school moyudo nyathi. Pod wa follow up. Yes. Kendo gi seche mwawuoye ni wan gi namba jonyuol both of them ne giwere kaka jomodak gidak tenge matin gi sani. To pod watemo ngecha to chalo nadi odhi nadi nikech mane kaka nyocha wanyalo kata yudo their copy of IDs mondo mi watem dwaro ne nyithindo gi this certificate. Kaka balance bedo miyo odi bedo gi time mari bende samoro kaka ng'at mamiyo to koda ka ging'iyo ni nyathi ma ka jirani mari. Kadok chien matin to an kamonyuola ne wadak gi ji. Piny kang'e ni macha antina, macha ankona, macha kazina, nikech jonyuolna no chal ni ginya nene kuom jonyuolna. Ni alwora marwa e seche duto te kata ka wane mesa wachiemo to ken jonyuolna kende monyuol. Ne nitie nyaka joma moko. Yes. To kadongo tayudo ni moko ne wede mabor mabe dipo nok nochuno ahinya mondo oyud konyruok e tiend jonyuolna. Kinde mang'eny ng'ato nyalo biro nodwaro kibarua. Kane wabedo madongo koro ka wane rural setup tanwang'o ni alawa kadala gi choke loka cha. Mayo wachna ni agi kocha. Ka wan oko kata Nairobi nanyalo neno ka gidake ei odwa. Koro na kaduong' kabedo maduong' tawacho ni kara kony ni en gima ber kikonyo ng'ato. En gima ni neno kamoro. Kech samoro ka koro ng'ato yudo kata tich taneno ka giduogo ka ng'ato ting'o ne mama na gimoro. Tawinjo statement moro ni wuon nyithindi nyocha okonya mayudo tich chama. Koro miyo naneno ni konyo ng'ato en gima kikonyo ng'ato tikonyori ni wuon nikech mar konyo chien nikech koro bende onyalo chungi en. Mar ariyo ka imako lwete to neno ka en ranyisi maber en bodhi mako lwete ng'ama chielo. Anyalo wacho ni kata an kadhi school uno nochako chulo na fee bedo ng'ama tin. To bentie jomoko musemako lwetgi to jogo i piny kata disappoint gi dombo. Ranyisi achiel machiwe mar nyathicha ne wachako ni wamako lwete mwaduogo to dhi ogamo remo. Mwaloso gi jokristo wa osiepe wa mano yie ni wabiro timo solro moro matin mano before corona manyalo wacho ni period ma corona ni mano lalo man. Ne wadhi timo solro moro matin. Ne watimo matin mana mar nyiewo ni sabun matindo. To ne wadwa ng'iyo mama matin be wachulo go fee. Koro ne wadwa ng'iyo ma sustainable ni going forward team ni nyalo chung'wa gi nyithindo odni to dhi maber nikech koro jogi ochiwre mar wuotho kodgi. To kata obedo ni nyathicha waluonge no disappoint kata gowa piny kaka miyo to chunya maiye to kogoya piny. Pod neno ni pod en gi nafas moro machielo. Aluonge mna ni challenge ma wachacha. My goodness. Wacho ni nyathi mane gimako bade mondo mi gidhi godo kamoro nogamo remo to chunye pod ok ochido godo. Wacho ni mano pod en mana midhiero pod ginano mondo mi gidhi godo. Ng'ama nyalo timo mano? Thoth oganda, thothwa kata na wuon ka ng'ato osegoya piny kamoro achiel tikone macha ni mondo mi ang'ade mondo mi ater kamoro kendo. Ang'o matimore seche gi kuma yien dongo onyalo dhi mochop kamoro moner to kochako dogo bi thuolo kendo olodho ite ma kendo dog nyien nikech dhano bodo bende nyalo chako dogo bi thuolo moro machielo kendo koso mane momiyo nyadendi le adai mondo mi los kodi ng'at mamiyo samoro in nyithindo gi kuma chandi dala kanyo ero be ing'e nitiere gimoro minyalo nyiso gi malok ngimagi king'iyo kamera ni tere los ne gi miyo moro ma samoro nyithine chando ochopo kama olie to neno ka ito chunyi ok chidi gima ol gweko king'iyo kamera ni tere. Erokamano. Kuom ng'ama miyo wawacho ni mama kata idhi school kata ok idhi school in a pillar of the society. In siro mar oganda. Kata obedo ni ng'ol in piny in siro mar oganda. Wawacho ni nyathi ohero min gi kata min gi ong'ol. Pok ong'iyo min gi oringo mana kodhi mana kuom min gi. Naneno mama mawuotho gi nyathine oswedre gi lwete to nyathini e toki. To watugo gi nyathi kwa meno wadwa kawo nyathi ni bi wating'i wang'iyo lich ne mama cha. Omoko kuom min gi noti moko loro we min gi. Nyiso ni mama kata obedo ni nyathini koro ni university
ino ok ne nyono klas onge chieng' mogolo igiri ko boko bilo igi paro nikech Nyasaye noseketo ni kuongo ne omiyo gima ne pachi duong' moingo mane pach nyathi pod gidong' nyithiwa kata gipuodho luongo mane gikier to wan manyaka wachung'ni kata nyathini oyud mane ni odonjo ujambazi to yudo ripodno kik iwach ni nyathina ok nyal timo non tiend wach cha to yudi ni ang'o ma dipo ni waremgo kaka jonyuol mamiyo nyathi nyalo donjo e gombo nikech macha biro nikech gombo mar mondo mi obed gi macha wawuo gi nyithiwa to wawe gi rome ma Nyasaye omiyowa e kuom kindeno. Looks na kod nyathi moro nitiere ma osetem timo ne mentorship to onge kuma dhiye. Notem ne mako lwete to dhi ogamo remo. Kochako dogo ndem ni mako lwete ogamo tuo moro. Kochako tem mako lwete kendo dogo we skul. Bende onyalo chako dogo timo kinda mobed dhano. King'iyo kamera ne te. Wanyiso nyathino ni pod en gi thuolo. Ni ka pod ngima e bwo piny ni to Nyasaye pod ni kodi. Seche te mitimo gimoro go picha ni ng'iri wewe ng'ama oko ma mondo bi onyisi gima in. Wawacho ni gima ni kuomi ing'eyo maber mok ng'ama chiele moro mosiemni. Kaka mireme tibe ing'e ni adhi ka tarim. Omo mar dok chien kendi bed kamoro mokudre kendi mi par ni tidwa timo ang'o e ngimani. Kidok chien kata en janyuol en gi thuolo nikech en monyuoli to jonyuol an gadier ni jonyuol te ohero nyithindgi. Obro mi thuolo no kendo obro chiko ite ne wachni. Omiyo ka nitie ng'ama en go thuolo kata ka janyuol kamoro jonyuol wabedo mager to an gadier ni kigo wang'i alworani inyalo nwang'o ng'ama inyalo pamoja mentors wan thuolo ni nyalo go kodwa mbaka mi nyiswa ni akale machal kama kama losna gi janyuolna wuona gi japuonjna wuona gi pastana kata konya dang' atim nang'o wayie mar chung' kodi kendo mar duoki yo kaka rawera nikech rawera en ng'ama pod dongo to wan gadier ni nitie kama kichope tibo ng'e pogo ber gi rach tibro chung'e ber nikech ng'enyne rach to onge gima wayude ongo ohala ruok bere man go ohala. Lilian ogolo ni ogudu mar nyadhi kendo celebrate kaka Women Happy International Women's Day ne tich maber ma itimo. Atieko kod ngero no ero mar kanyero ma inyono gi tiendi seche ge kuma iwuotho e bopeny ni eri wang'i go machiemo mbele to neno konero ma idhiye seche michopo ka inyono kamoro pile pile wang'wa ok ng'iga kamwa nyono no ero to wang'i chak dog ng'iyo kamoro kendo kata kamano owuotho ge chir ka wang'eyo ni kamwa nyono ni eri onge kudho nikech wang'wa ne osenene mane tich nero ma Lilian gini timo kachiel koda gi tim mare magima gigo toch mbele makanya tibiro kaluyo no ero to luyo ne kaonge luro in kachiel kod an bende wanyalo wuok malo mondo mi wabed oganda go eko manyalo go toch mbele e mbele nyathi kendo bed mentors e yoro matindo nikech kit kendo gin adek in an kachiel kod nyathi e ka ngima nyalo chopo kamoro. Nyinga en Harun Otieno chako dogo time kendo chieng' machielo e chenro ni eri mar kuku mar wach juma nero manyien oriti makawuono ni oriti Erokamano ahinya. Asante sana.